Ni ka winjo milo mi makama Steve ndiro ke machana. Mokwongo erokamano nya Sharon kapok aduoki. Ada wuoyo go brother na kae. Owacho ni en achiel kuom aput mane sirkal opuodho mondo dhi otim no analysis kata gidhi gikunyane wach ni mondo ging'e ni tie wach nyanga shida ni kanye skundewa. Gima nyalo wacho ne Sharon gi jopiny mawinjo kawuono. These student leaders bila mano yier koro kaka okech kamae. Gin corrupt student leaders kendo gima nyalo wacho gin nyithindo mane omi pesa ma gima ne gitimo apudno onge kata achiel lit na kabisa kendo chunya ni gibok mang'eny kaneno ka jokenya mor kendo kidhi e social media jiwacho ni nitie fuong'ruok motimore but reality mane ground kawuono abiro kae custom analysis moromo gima sirkal wuondogo jonyuol o reduce fee onge kata achiel. I have an jatelo ne rowere skul cha kendo most of the students ma vulnerable gin mana nyithi joluo samoro ng'ato kon tanga ne potondi king'iyo potondi ilo ka gima sirkal ogolo kanyo mana 2000 ka ng'ato ne chulo siling 27,000 27,000 sirkal ogolo 2,000 mano sidong siling 25,000 era ka sirkal okonyo gima ne nyithindo jotendwa kata student leaders onego tim kane gin gaput ang'o miyo gi pass this bill ang'o miyo gi pass this recommendation ka solution ne kendo bon ang'o miyo sirkal dak ne yie watigi old funding model mbona wali accept to adopt funding model so they were bought cause nyiewogi because they are corrupt or we have student representation in all universities Kenya sani gin product of corrupt politics onge ng'ama nyalo chung ma fight the rights of students an kipacha onego read ne sirkal because they are the voice they are the voice onego read ne sirkal or retain back the old funding model. Why new funding model? Ngeti wacho gimoro band 1, band 2, band 3 up to band 5. Sirkal otiyo gi analysis mane mondo mi ng'eno ng'ano nego bede band 1, ng'ano nego bede band 2, 3 kata 4 kata 5. Band 1 is the most needy, the most vulnerable dong. Band 2 luwe kamano, band 3, band 4, band 5. Band 5 gi 4 bede joma ber middle class gi joma ber matin. To king'iyo nyithindo man ke yuga jacha mae gwenge mathagore kabisa gine band 4 gi band 5. Adomi kuom ranyisi an gi nyako moro timo education Kenya University an education for a whole academic year Sharon asomo gi 31,000 nyathino somo education nyithi ke ng'ama ni band 4 mani vulnerable but okete band 4 nikech sirkal nokotimo implementation makare kuom verify documents mag janyuol tiyo kata oktimoro mi bed placed band nyathino chulo 183,000 pasem ochulo 27,540 sani kano gol sirkal nolando nyoro kano gol that fee bedo reduced kano dho ang'iyo gima school dhi invoice idhi gol ne mana 2,000 only nyathini pod dhi chulo 27,000 kata 25,000 maximum iyo wechege katimore ni onge gima sirkal reduce aput mano gineno chiema jodonga itinde wang'e student leader chiema